Okinde mag Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne otang'o ne doho neno magikoni nyiso chochni manobedo e ombuch jatend piny. Kaka jafwambo marwa George Batilero, okindego koni japiny Venezuela ne odonjore gi duoko mar ombulu kendo ni masinde chwalo duoko mag IEBC voter turnout. Odiochieng' mar ang'wen. Odiochieng' mar duoko penjo mane Joel Bucha Berio pedho ne okinde manie bura. It relates to an objection to what she's doing, Your Ladyship. No, let her finish. Okinde mag Raila Odinga kod jalupne Martha Karua ne ochung' gi neno manyiso kaka miganga ne otim ka nying ja Venezuela Jose Gregorio Camago Castellanos mane omaki kod mwandu mag IEBC e pacho ka motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar aboro ne onyanyore kendo e nyim doho. This, we ask the court to read the DCI report regarding Jose Camargo, and we believe, my lords, that these are the fingerprints of one of the suspects of the theft of this election. E kinde manochiwo duoko mare, okil Julie Soweto ne otero doho e mbui mar IEBC mane gitiyogo e tang'o duoko mar ombulu ne jopiny ka wach form 34A emane chuny wach. And you can access the IEBC portal right now. This is going to be a live demonstration. Ka negi nyiso to ka bende amuri mane ogoye moko kuom form 34A manowuok e kuonde go ombulu gin mag IEBC adieri kendo bende ni kwan kaka noriw kelo chich. My lords and my ladies, is that the IEBC stamp? It's on the IEBC portal, looking like it's been superimposed over another stamp. We have been asked to show how are the figures changed. The total votes cast according to this particular form is 321, different from what we have just seen. Bang' IEBC singono ganda jo Kenya ni masinde mag yango jogo ombulu Kimskit mabende manotigo de oro duoko e mbui mar IEBC ne ni kod nembni moyiedhi moro ka moro. Okinde mag Raila Odinga onyiso doho ni masin achiel ne otigo do e oro duoko kowuok e kaunti ma Bungoma ka masin achiel onogo bende nofweny ni ne ochako oro duoko machielo kowuok e kaunti ma Nyeri. My ladies and my lords, this is the same Kimskit transmitting or sending results, one from Mount Elgon, 1,000 kilometers away from Nyeri town, 2 hours later. How is that possible when each Kimskit was supposed to have, each polling station had its own unique Kimskit? As we have shown, the 11,000 polling stations that we had complained were staged were transmitted all from one IP address. Kaluwore kod okil Julie Soweto, japiny Venezuela Jose Gregorio Camago Castellanos ema nothedho duoko mar ombuch jatend piny. At the top left-hand corner there is the name of one of the Venezuelans, Jose Camargo. This is the person who decided the president-elect of the country. Neno makama chal kama ne olo kuoyo e wang' okil mar William Ruto Kiragu Kimani mane dwaro ni mondo mi oduok wach mane wacho kod okil mar Raila Odinga kod Martha Karua Julie Soweto. At what point in time does a first respondent get a hearing? But is required by the Constitution. Mr. But anyway, the long and I'm short sorry. of it, yes. I'm The long sorry. and short, yes. We are not going to give you time. Much obliged. Yes, thank you. E kinde no okil Otiende Amolo okoni ni nitiere chich maduong' e kwand IEBC kendo ni IEBC owuon oseyie ni nitiere chochni manobedo e ombulu no. The voter turnout cannot be something that depends on the interpretation of the IEBC at its convenience. It must be the denominator as a percentage of the total registered voters. In this year, it is the IEBC that is making history. It is the first electoral body to concede that they did wrong. I want to submit, my ladies, my lords, that you cannot override that decision by IEBC itself because it's made by the majority. Feroz Norji mabende na chiel kuom okinde mag Raila Odinga ne owuok tung' mosuo gi ngire Kithure Kindiki ma okoni ne temo siro richo mane IEBC otimo ka opondo e tipo wach ne jakom mar IEBC Wafula Chebukati nolando duoko nikech ne nitiere chochni mag arita. We do not use these exaggerated criteria in order to come to a justification of plain wrong. Professor Kindiki revealed, perhaps unknowingly,
that we now know that the doctrine of necessity has been discussed in their private thinking. Bang' chiwo neno, twero wach kendo dwoko penjo mane joal buche ochwalo ne joma odonjo kod joma odonjnegi. Joal buche 7 mar doho mamalo mogik koro dhi chungo nenogo mar kol adier. Ka Jo-Kenya bende rito mar winjo ni tarik 5 dwe mar 9 doho dhi yanga ng'o kaluwore kod dwoko mar ombuch jatend piny Kenya e yiero ma tarik 9 dwe mar 8. George Bati, Ramogi TV. Bura makwedo yiero ma jatend